has severely tainted the image of the sport. Kwadhi mbele ni tim mar Nairobi City Stars ojiwo orako motelo ne tugo mar lig e kindgi kod Bidco United giko oderani. City Stars nie thuolo mar 16 gi points 17 kendo Bidco bende nie thuolo mar 17 mana gi points 17 gogo. Kocha mar City Stars Salim Babu wacho ni en gi yie ni timno biro timo maber kendo dong' e lig e season mabiro. Kolero ni gin e okenge mag manyo jotugo mamoko madhi jiwo kweth margi to moloyo jotugo mago mbele kata strikers. Babu kata kamano wacho ni bang' tuke moko 5 City Stars biro chung' e tiende kendo. Because tuko pale pabaya relegation. Ta ni game yangu ya 3 kwa sababu nimecheza game 2. So nafikiri kuanzia hapo tumecheza na Bandari and then tukacheza na FC juzi. So tuna prepare kwenda kucheza na Bidco. But lengo langu kwanza kubwa kwanza first ni kuona hii team City Stars imebaki league kwa sababu hatuko pale pazuri pia. Kuna pale tuko kwa pressure. Na management wana support vijana vizuri. Mimi tangu ningekuwa hii team sijaona kama vijana wana problem yote. Management inafuri na support kabisa. Kila kitu nafuri, kila kitu iko kwa hii team. So ni wachezaji peke yake ndio wajitume, ndio wabaki peke yake, lakini but pande management iko sawa tu.